Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Jolony e migepe mopogore opogore onyiso jopiny mondo oikre ne midhiero ma oriwo tuoche kaka malaria manyalo manore kod koth mar El-Nino ma ikoro ni nyalo chue pacho ka ndiko chakore dwe mar 9 ka gichiwo lere kinde lendo mar char ma kor lwasi dweche 3 mogik mar giko higani. Jolony go koni kodhno nyalo thoro lalo koda ka teko stima kinde ka kinde kendo rocho helni mogeno teko stima. Jafwambo marwa George Bati nigi ler. Kakoro jorieko makoro kaka boche ringo koni koth mapek mar El-Nino dhi chwe gwenge mopogore opogore pacho ka kochakore dwe mar 9 kendo kelo midhiero koting'o mil kod mor mar polo, yamo mapek kelo motuo kod apaka mager e nembe. Throughout the season, it is anticipated that most areas will have a relatively fair to good distribution of rainfall in both time and space. Occasional storms are likely to occur over several parts of the country during this season. Bede migepe mopogore opogore onyiso oganda mondo bed motang' kaluwore kod midhiero ma ibiro kel kod koth mar El-Nino. Kaka yor keto kenge mag neno ni jopiny obedo kod ng'eyo, riwruok mar Red Cross okoni kodhno nyalo medo tuoche kaka malaria kod tuoche mamoko ma ikelo kod koth mathoth kaluwore ni pi koro nyalo biro gudore alwora ma ji odake kendo miyo suna medore. We need to enhance disease surveillance and early detection system for diseases like malaria, dengue and trachoma. Dengue is mostly happens at the coast, and then the mitigation measures is to control vector populations through habitat management. We are managing the habitats where these mosquitoes the mosquitoes breed from. Migao mar pur kod pith bendo jiwo jopiny mondo medikore ne tuoche mamako dhok e kinde mag koth kaka chany kod kute manyalo ketho cham e kinde mag koth mar El-Nino biro bedo mathoth e pacho ka. You also anticipate to have pests and diseases that thrive under this condition, that is warm and high moisture season, and this will lead to some diseases and also pests in crops and also in livestock. Kaluwore ni koth mathoth nyiso ni boche biro tweyo kor lwasi kendo geng'o teko mar chieng'. Oganda matiyo kod sola onyisi mondo many yore mamoko kaka mana teko stima bende nyalo biro bedo kalal kaluwore ni kuonde mamoko yamo mapek ma omanore kod kodhno nyalo biro kelo ng'ikruok e weyni mag teko sitima, gino mabiro rocho helni kod tije ma itimo kod teko sitima. On the solar power, with increased rainfall, there is increased cloud cover, which causes a decrease in solar radiation. Another negative impact will be on the power supply, and with that, there's disruption that happens on the infrastructure, mainly the distribution and the transmission lines, and with that comes with social and economic losses. E kinde ni ma imedo yang ne jopiny midhiero manyalo rocho ngimagi e kinde ma koth mar El-Nino, jopiny onyisi mondo mi obed motang' kendo giluwore kod okenge ma oketi mag geng'o masiche ma ginyalo yudo e kinde mag El-Nino. George Bati, Ramogi TV. Riwruoge pinje Afrika